Kawadhi weche mamoko en ni Jagoro mongirore migao mar somo Belio Kipsang ogolo siem mager ewi kuo mar penj mar joklas 12 masani dhi nyime pachoka mabiro bang' jopuonj kod jodito mag skunde moko osemaki kitudo gi kuo mag penj e counties mano ma Kisumu kaachiel kod Kakamega. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Migao mar somo pod medo rido arita ewi penj mar joklas 12 pachoka ka gisingo kao ndamo mager ne ng'ata minyalo biro yudi gi ketho mar kwalo penj go. Ma en kaluwore kod jagoro mongirore migao mar somo Belio Kipsang mane oyango ni ji 11 osemaki kotenore kod kuo penj ahinya to ka gitiyo kod ong'we yamo nyaka ne penj chakre kitudogi gi ketho mar rocho ratiro matayo chenro mag timo penj pachoka. The law will take its course. Where you get our colleagues trying to sneak in information to children. And you are already a principal, you're already running a school. I don't know what else you would want to risk your career to an extent that you do some of these things. I was telling some people yesterday, you are being suicidal. Mano Kipsang oyango ni giduoko piny kwana pisas magarita e kuonde timo penj pachoka mondo chiw lose makare ne jopuonjre kinde magitimo penj maonge kiondko mora mora. Bende okwayo jonyuol kaachiel kod jopuonj mondo neni obedo machiegni ka gipuonjore kod nyithindo manyiri ka owacho ni e penj maigani kwan nyithindo matimo penj kayach omedore. There is a slight increase in the number of our girls having to do their examinations in hospitals. Compared to last year, the numbers have slightly gone up. I want to urge our parents, let's engage more with our children so that we can protect them against these situations, that we expose them to teenage pregnancies and such other challenges. I want to also urge us as teachers that we become more of the parents and counseling our young ones so that we can also protect them. Magitimore kinde mae county ma Kisumu, jopuonja beach, e skul ji giwegi, mamenara, ne ochopi e nyim doho kawuono, bang' yudogi gi ketho mar goyo picha, kendo keyo otese mag penj. Jopuonj go moting'o jatito mar kar timo penj go, jatend jorit penj, kod jorit penj adek, nomaki ka nigi picha mag penj mar Kiswahili gi chemistry, e simbegi mag ong'we yamo, kane ochopgi e nyim jang'ad buche Amos Kiprop, madowo matamu e Muoroni. Jang'ad buche Amos bang'e nochiko mondo achijego geng'negi e tesendo bila matamu kuom ndalo 5 kapod itimo nonro matut e wi wachno. Kae kaunti ma Kakamega bende jodito mag penj 6 ne omaki kaliekore ni achiel kuomgi ne ogoyo tas penj picha kendo keyo mbui mar Facebook. Kalore kod kamishona mar kaunti no Mwangi Meru mani oloso e yor ong'we yamo olero ni girito mar yudo duoko mawuok kuom okwach kich e wi wachno kosingo ni ondamo mar chik ibiro kaw ne ng'ata mibiro yudi gi ketho makamano. Bende komachielo, japuonjre manyako ma jaklas 12 e skund sekondar ma Bishop Okumu mayudore Nyakach ne otimo penj mare kane en od thieth ma Nyabondo Mission bang' konyore otieno mane piny orugodo kawuono ka apisas mag thieth wacho ni ngimane ni kama ber. E sama pedha pod iketo mar goyo rondo joma diro chenro mag timo penj mar KCSE maigani, migao mar somo geno ni penj go ibiro tim marume yo mar adier maonge kiawa. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. To kapod wantiere weche motudore